ne be uneno ka President Ruto jowa sani support two-term or ODM support two-term. Kendo kagiwuoye to en wach malich ahinya. Gin jo two-term. Tapenjo gini two-term? Ka ng'ama iyude mayot kamano. Omiyo wang'o. Momiyo udwa miye godo two-term. Namba achiel. En Ruto, en president. Kose? Yes. Jalupne en Kindiki. Wudo Kuyu. By extension. Tiende ni ka Ruto oyombo. To tiyo nyaka 2032. Adier koso kadier bati. Koyombo. Mani na adier. 2032, yes. Mpango mare. Bang 2032 ng'ama nyalo bedo president. En jalupne kata ng'at moro manoseluoro Kenya to yombi. Tiene ja opposition moro mano yombi to jo Kenya oseng'eyo. Ng'ano tiyo nyaka 2042. Jaluo iwacho ni kiko onge jalup Ruto koni bodhi onge opposition. Tiene ni kiko par lek ma president up to 2042. Be kiko dream. Tadwa ni ng'e gimo mi adagi wach ma second term for the sake of Uganda na. Dr. Buro Ginga wacho kawuono ni oromo bedo jalup jatend piny Kenya kendo moko kuom jotelo ma bende wuok aluoka moting'o John Badi osewacho ni 2023 ging'iyo komno gi wang'e. Kenda bire mano. Adwa ni gima mondi ing'e ni bang' namba 2 no. Namba 3 bendo miyo Musalia Mudavadi. Namba 4 bendo miyo Wetangula. Namba 5 esirikal omiyo Kingi. Jaluo yudango. Mado bia wagoro ni second term. Mana we kanyo.